Kawachakwe ni ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ochungo tudruok mora majo kanye kweth ma Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyalo bedo godo kod piny owacho. Erome mane riwruogno bago kawuono. Odinga no wuok tung' mosuo ka gikwedo tudruok mamoko kuomgi ma bende osebedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto kod jodito mage. Ka giwacho ni gin romo maok mag dongruok. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kaka weche pod ochachero mane otim kod jood bura chiko mag ODM to kod moko bura mag Jubilee kod jatend piny William Ruto. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne obago romo kod jood bura kama ne onyiedhere lela ni rombe ariyogo ne ok omoro jodito mag Azimio. Politics is development, and that's why there's no need for politicians to go and beg the executive for development. That is the right of the people of Kenya. And they are trying to use money and so on to woo people into their side. So let's go to the people. The power to the people. But Gideon went there, but he did the decent thing. He said, I've been summoned to State House. He called his party leader. Odinga bende olanda yanga ni thuolo mane ochiwo ne jood bura mar timo rombe mag dongruok gi piny owacho mar Kenya Kwanza koro ng'adore oko. Mayo medo ni koro betie nikech kin kod adiera ni loch mar William Ruto yiero mokalo ne en mar mibadhi kendo ok giyange kata matin. These people know that they stole elections. And they want to rule you as if they won elections. And they want to turn this country into a single party dictatorship. Odinga, Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa duto kone William Ruto ni mondo weduoko piny Kenya tendago komachon marocho demokrasia. You cannot cannibalize democracy in this country. It will not happen. Not under Constitution 2010. You've heard about what happened to my brother Matiang'i last night. And Baba, we must really thank you for being there for him. In fact, I want, after we finish, I want you to know my house in case it happens to me also. Please. Because I'm told there's a list. Romuno mane nitiere mana sanja mag jood bura mag Jubilee kod Wiper Party kama tend Azimio ochung' ni gibiro sundo tend Kenya Kwanza mar neno ni jo Kenya yudo fungruok uchumi masani oridore. There's social and economic freedom of the people of Kenya. Kenyans are hurting. They demand and deserve economic justice. I want to say again, any visit, cohabitation, dining, wining with Kenya Kwanza by any member from Jubilee, it is against the position of the party, and it is also against the position of Azimio. Jaodbura malang'ata Felix Odiwuor ma bende ong'ere kod nying mar Oledhi mar Jalas ma bende en achiel kuom jochiko ma orado gi jatend piny Kenya bende ne yudore matek e burano kama bang'e to ne owacho ni oriembe kod achiel kuom jorit mag Odinga e burano. I can't regret meeting President because I'd gone there as in my own capacity, and it's because he had called me for development issues. And I still repeat, I feel bad that I can't attend the meeting when Baba is here. And you know very well what I've done for the party myself. Kagitimo romo margi mar od bura kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod ogai margi Raila Amolo Odinga okone piny owacho mar Kenya Kwanza mondo oyud yo mar fuong'o ngimane oganda giluwo ni gibiro dhi nyime kod timo rombe mag siasa ka chenro maket kod mano chan time kar chung' od bura ma Mavoko. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Machakos County.